Aya, nyakwar Omoge Jwang' wantiere kar ka achiel kachiel winjo mago ma obiro kanyo kendo wayudogi kanyo. Mosruok ni achako di Nation nomaki gi buok ning'eye to nyaka sani chung' mari en mane e wiye? Erokamano Cleophas, an wachak gi reaction mara. In fact, iwacho ipenjo ni kananene kobiro kata nok aneno kobiro. An nok aneno gini kabiro. An gi reasons maga momiyo nok anene. Achiel, jatend kweth mar Azimio ma sani en jatend ODM koro, nikech officially koro owuok e Azimio, nowacho ni otimo consultation. To ka nowacho ni obiro chiwo report next week, next week from my angle aneno ka next week will be a week's time. Aneno ka is a very short notice. Nikech definitely ka en ng'ama ne dwa dhi winjo jopiny mwalo kucho. Na expect ni he will be holding rallies in different part of the country. Big rallies, leave alone moromo gi jotelo mano ok odhi Taita Taveta, odhi Kiambu, odhi Wajir, oyud two more people. Bado nowacho Nation ne dwaro targeted nikech nokodwa ponono ma galamoro mogado chung' to puodho apuodha dichiel. Koro nodwa winjo pach ji kata in kidwa dong' idwa target idhi mana kuom ng'ato ka ng'ato jotelo ma intie godo. To Arati oduogo wacho ni ne gitimo sampling. Nok gilim kuonde duto. En gima ber to lakini mana kaka koni ng'eni joma feel the effect mar kaka sirikal itayo gin joma nitie piny malo kucho. Koro ka nowacho kamano, yes, nowacho ni otimo sampling through representative, but an aparo ni maybe onyalo dhi timo through odhi romo gi mwananchi piny malo kucho. Onyalo could even say na rally ni wadwa ni wati gi sirikal koso watim nang'o. So those are the things man I expect. Nikech mano kopo ni ng'ato people could be playing that kind of clips to neno ni yani ma ng'ama odhi e ground mwalo oromo gi jopiny physically, jopiny okone ni tim kamae and kobiro nodhi announce something ma ok go gi gima jopiny wacho no could make a lot of impact. To then mar ariyo bende gino odhi bedo a bit shorter. Nang'iyo ni it could someone take like something like a month, kind of like that, mondo mi at least or sample a lot of enough information ma kata kuonde mi iwacho gimoro bit nodhi bedo negative or maybe people nyalo dhi receive it differently. But ing'e maber ni maybe you can even say ni it took enough good time mondo mi at least console, lakini aparo ni no arrive at that decision a bit prematurely. At the end of the day, no an ki pacha noko make a very informed decision nikech an gima na I suspected ni he could say ni en koro ok join team Kalonzo or the team former Azimio, to en bende sani koro ok join sirikal, but he will be acting independent. Mano gima naneno konyalo onyalo dhi wacho. But the moment no dhi mo form gi sirikal, an gi a lot of reservations why I'm against en definitely o stable the country, but ng'eni anya neno ni maybe kiman pacha, lakini going forward the country is more divided, the country is more angrier, people are more angrier, odhi be obedo less unpopular. But an ang'e gima Raila en. Raila is someone who is very is en spirit. Koro ang'e ni sani ji nyalo bedo angry, ji wuo mang'eny, to maybe he has a way monyalo regenerate support base mage, which I know ni is someone en gi that power. Koro let's give him time. Maybe en ting mopango maybe mbele kucho ma ok we don't know. Wanyalo wacho wacha ni wago koko piny moro ka, lakini en bende he has his own plan. Lakini according to me, as far as fact speaks, Cleophas, ok make a good move to us the wananchi. An ok awuok as a ng'ama oa e backyard mare, but an awuok kaka a general Kenyan ma odak e Kenya kendo mawinjo gima piny mwalo kucho wacho. Yeah, koro ok en to me, ok en a good move to me. Then mm come to me as a surprise. Ay, erokamano ahinya. John Pesa, mosruok ma kama nomaki yo machal nade? Iwacho ni ka jatend piny Kenya wacho ni